E kindegi mag sikuku, atamalo 60 mar oganda jokenya ok obedo kod nyalo mar hingo nyasi mar Krismas kopogore kod kaka gisebedo ka gitimo higni mokalo kaluwore gi pek mar ngima. Mae nonro moyangi gi kambi timo nonro mar Infotrack ma bende oyango ni atamalo 28 mar oganda jokenya kende ema nochano donjo e kuonde lamo ka atamalo 63 noriwore gi familia maggi e yango nyasi mar Krismas. En nonro ma otim gi kambi nonro mar Infotrack. Nonro ma notim tarik 20 dweni mar 12 ma oyango pek ma oganda kadhoe momiyo atamalo 60 mar oganda jokenya ok obedo kod nyalo mar hingo nyasi mar Krismas. Pek mar ngima oridre ahinya e boma ma Nairobi kod nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Atamalo 86 mar jogo maywago pek mar ngima gin rawere manie kind higni 18 nyaka 26 ma thothgi pod onge kod tije manyalo kelonegi yuto. E kinde nyasigi, atamalo 63 mar jokenya ema nochano riwore gi familia maggi ka giwacho ni familia e mise motegno ma oganda yiengore e kindegi mag nyasi. Ka atamalo 28 ema nochano chopo e kuonde lamo kaka yor hingo nyasi mar Krismas. Nonrono bende oyango ni atamalo 15 mar oganda jokenya nochano bedo e utegi e kinde nyasino, atamalo 11 nochano dhi e wuodhe mag tongona kata holiday, atamalo 5 nochano bago nyasi ma ichieme kendo imadho gigo molos gi lwet dhano, ka atamalo 4 nochano limo nyithi kiye gi jogo matuo.